Oya orioro nyithindo machiegni re chenro mar tedo. Nyinga en Josephine Acheng kata kuhero unyalunga ni Josephine Jos. Kawano ni wantiere gi Chef Cherry. Odhi nyisowa ni en chiemo mane modhi puonjowa tedo kawuono. Chef, inyalo moso nyithindo? Amoso nyithindo, ageno ni un maber. Kawuono wadwa tedo rech wet fry gi kuon. Chiemo manyadala. Koro do aseneno rech kae. Gin ang'o ma wadhi tiyo godo kuom tedo rech ma kawuono? Rech wet fry, already wan gi rech ka mosewang'. Wan gi kitungu, wan gi nyanya, wan gi cubes, wan gi mo mitedogo fish curry, masala ma wamedo, chumbi be nyaka bed kanyo, alafu koro wan gi cream. Gik ma simple. Ma ng'ato nyalo yudo kamoro amora kata dala. Dong koro kapok wadhi mbele wakwongo waluongo koko atiti. Koro nego wachak gi kae. Wachako gi rech. Miya kitungu. Miya mo. To kendo tedo maber kichako ga gi gima dhi mos. Ka rech do. Ok chak gi kuon. Kuon tedo yot. Koro wachielo kitungu. Ase blend nyanya mondo kik moke chiemo. To bende ng'ato kok dwa neno pot nyanya ka chiemo dong nyalo mana blend. Pot nyanya be jomoko kata nyithindo mang'eny. Ng'eny nyithindo koyudo pot nyanya e chiemo to ging'udho. Koro i blend. Nyithindo, kaka uneno kawuono watiyo gi blender mondo wagol poteno mondo kik potene ne chiemo. To kik iluor ka uonge blender machiegni, inyalo mana kawo nyanya nino ti ichwake pi maliet mondo mi poteno owuog mayot. Koro inyalo golo poteno kisetiyo gi pi maliet. Kitungu nyaka lokre brown. To ng'ato ka dwa tedo alot, aneno ga jok mang'eny, chefs mang'eny maseromogo ogihero ga keto kitungu mondo olokre golden brown. Mano be ber? Mano ber nikech kitungu be konene chiemo ka owang' ok ber. Ok irit molokre ni kitungu lokore obed brown. Mana matin kosegine to iketa nyanya. Bihero rech? Kabisa. Ihero rech nam? Rech dong en kamar nam. Ing'e ni nitiere rech sani tienge iyo. Nitiere manam ma pidhore kende to nitie mag pond. Koro dong achamo rech mora maromogo. Bora ni en rech. Koro sani eri rech maber mamit en rech ma oa e nam. Mopidhore kende. Koro kaka nanyisi, rech mar nam mogole e nam en rech mamit. Nikech rech manie e nam chamo chiemo te manie e nam. Ochamo omena, ochamo leaves, ochamo chiemo te manie e nam monyalo chamo. Moyudo. To rech mopidh e pond, tiyudo ka ipidho gi chiemo ma olosi. Koro specific chiemo. Koro iyudo ka ok ograze, ok ochamo chiemo ma specific. Koro ndhadho ma en go ok bi chalo gi ndhadho mar rech moa e nam. Ma seche moko let's say kaka Lake Victoria. Iyudo ka rech maybe ogaga bal ka chiemo are maybe e dho wath ma Kisumu. In iduogi kwanye mana Homa Bay. Koro iyudo ka ngimane kodongo osechamo gik mang'eny mamiyo obedo gi ndhadho. Koro kitungu osebedo kare. Koro miya nyanya.
Nyanya waketo yudo motegno mana matin. Koro neno ka nikech ne wa blend, neno kaka nyanya chiek piyo. Then koro kaw chumbi. Matin. Ikaw cubes iketo. Ng'eni ji mang'eny ong'iyo ga ni cubes en mga mar alot kendo. Nitiere cubes mag rech. Nitiere cubes mar ring'o, nitiere cubes mar gweno, to nitiere cubes mag rech. Then koro iketo curry matin. Kaiti weyo twak matin. Kose twak matin, to koro ikaw cream. Nyanya cream. Nyaka ine ni chiemo, nyanya gi spices miketo matin otwak kendo ochiek. Nikech ka ikaw chiemo tiketo to iya keto spices, to ndhadhu no ok donj maber. Koro nyaka wal kaka koro ma ineno kosewalo maber. Neno kaka en gine ma neno maber, sup manenore maber. Rapar monego aparnu en niya, spices moketo e chiemo, wawach ni idwa tedo rech ma kawuono watedo ni, kik idhi piyo kaka jatedo osewachono. We komondi spices odonje e chiemo, e nyanya gi kitungu no maber, eka iket chak ma jatedo keto. Then koro kwasemedo pi matin, to waketo rech. Iwacho ni spices onego wakete e nyanya kende. Dong aneno ga ka seche moko jotedo moko marinate eka gited rechgi. Ang'o momiyo kwa marinate? Ma eri rech. Kaka nanyisi, tedo ma wadwaro ni watedo ne nyithindo onego bed tedo ma ok obedo gi spices mang'eny as possible. Kech idwaro ni wabed gi nyithindo ma healthy. Koro kaka rech osewang', ne wawang'o rech mokwongo, ma rech owang'. Osechiek e wang' neno. Koro maeri waloso ne alosa curry, mondo mi ocham the curry part manigi soup. Koro soup no ema waloso matin, then waketa rech. Kanyo onge marination ma wahitaji, ok marinate, nikech already rech osewang' kendo en ready. To bende ber ka nyithindo ok cham spices mang'eny. Bende ber ka nyithindo ok cham spices mang'eny. Koro sani kaka wasekete ni, to aweya ochwakore matin, to bedo mayom, nikech oya wang'e. Koro nego chwakre, obed mayom. Koro wadhi weya ochwakre man dakika matin. Koro kwatimo mano, wadhi moko kuka machielo ni, mondo waket pi kuon. Koro tuom pi gi jagno, mondo waket pi kuon. Ka rech omoni chiek, to kuon be osechiek. Wachamo chiemo maliet. Yes. Koro, sani eri neno ka rech ochiegni chiek. Koro agombo ni mondo ane
kaka ing'eyo tedo kuon. Dong ing'e tedo kuon? Adwa ni itang' ne nyithindo kaka itedo kuon. Mok kuon e, olus kuon e. Koro ibiro koni eri, abed koni. Sa. Ing'eyo ni tedo kuon moko korore ahinya. Nyaka ited kuon mayot machamore gi chiemo. Donge? Rech nani to koro chiek? Chiek. En kocho nyuami. Ka ineno subno nade? Opoto. Opoto. En sup manenore mamit. Iwacho en sup ma legit. En sup ma legit. Karibuni. Ilemonwa? Erwalemo. Nyasaye erokamano kuom chiemo misemiyowa. Akwani mondo iritwa chakruok ne nyaka e giko. Amen. Ochal nade? Amit. Oh. Nyithindo, chiemo ma watedo kawuono ni mit ahinya. To kendo gik ma watiyo godo yot mondo imbe yudi alworani. Koro adwaro ni mondo umbe utem tedo chiemo ma watedo ma en rech gi kuon. Jatedo, inyalo nyiso nyithindo nao? Nyithindo amor kuom tedo mwatedo kawuono. Kendo chiemo ma wachamo kawuono gieki. Ng'eny gi kidwaro ni mondo iyudi. Kata ka mama gi baba oloso sherehe moro matin dala, dwaro ni mondo giyud jotedo matedo negi chiemo mamit kaka mae. Inyalo yudowa, iluongowa ni Dream Makers Events. Watimo tedo gi events. Kendo kidwarowa tiyudowa e namba 07-27-281-442. Dream Makers Catering and Events 072-281-442. Nyaka chop juma manyien mwadhi puonjore tedo gimoro kendo. Oriti uru.